Erokamano Cleophas, awinji yo maler kabisa. Wan kaka jo union wasebet kwa goyo koko seche duto kase pesa sirikal monego bed ni ore skunde olewo. To okolo no bedo maber ni nyaka wago koko. Eka jatend migawo masomo wach ni koro wadhi golo pesa. Nikech mae en gima sirikal ong'eyo. En gima ne giwacho ndalo mane gi campaign. Ne ochakre gimiluongo ni free secondary education gi free primary education. However, gini king'iye malong'o ok en free primary kata ok en free secondary. En gimiluongo ni government subsidy. Government o subsidize to janyuol be chulo gimoro. Koro nochakre 2018 to bang' 2018 kanyo ne yudo ka ne chulo nyithindo sirikal ne oro siling 10,000 per student per year. To bang'e ne pesa ni nodhi omedo 12,000. Sani pesa madonjo e skunde onego bed ni 22,000. To 22,000 ni kaka nochakre gi nguvu mang'eny. To sani over the last 5 years sirikal kelo pesa di modeko seriously. To higani is even worse. Pesa manogol first term nokoromo ne atam 20 kaka uwacho no. To mar second term ne waneno ka wiki adek mokalo jatend migawo Ezekiel Machogu ne wacho ni wadhi golo pesa next week. Kochopo na the other week mar 2 to wacho ni this week pesa donjo. Kendo last week nyo doko wacho ni by Friday pesa donjo. Seche mawuoyo kodi ni kawuono en tich 2 pesa